Adoge koro wan ka ABC osewuoyo to gin ema oyienegi katiba miyogi ngufu mar timo yiero to appeal board pok onyisowa Sophie ka nitiere gi evidences mano oseyal makimbe moko mano dhi launch appeal ok wadwaro the resolution kata the verdict magibiro go ni gini notime maber kata otime marach nikech an gi Sophie to gi japuonj Owidi wan obro tetea mana korwa ok waweya ni to appeal board owacho ang'o samoro Sophie gini nikech gini opposition to jatend gi be ne president samoro gin gi information koro ginyalo miyowa nikech gima ng'eyo ni duoko maber to dhi wuok nikech ka ng'ato go propaganda to winjo ka ABC sama ne wan opposition ka ABC nosewuoyo kamano ne waketo rejoinder ni waketo ni giwacho kama lakini wang'eyo ma pok aneno ka Rigathi Gachagua wuok mo gik mane ABC owacho ka koro wacho ni hapana ka oriambo gini giwacho no samoro wano los kawuono no semoleth piny Amerika samoro warito loso mano konya dhi wuoyo no e piny Amerika mano wan walawe wadwa no wuonwa ka wan Kenya ka one sovereign country koro gigewa ma especially ma related to election ma iero go jopiny maka iwacho ka in e pinywa ka kidhi wache kon wanyalo wacho ni jopiny ne modhiri mondo iwachi. Erokamano ahinya. Inyisa ni wendo wa e kaunti ma Kisumo mano MCA Mogwela Miki Ochieng bende oserore kodwa. Miki kinyalo mana winjo Amos ni misawa. Geno mara ni choma kare e kaunti ma Kisumo paro ma bende dimedi nikech ang'ini